Sirkal kaachiel kod riwruoge moko mag piny owacho yango chwalo paro mar chik mageto chiwo chudo, bero arita kaachiel kod duoko nyadhi ne tije ma ichiwo kod mine pachoka kaachiel kod jochiw arita ne jotuo. Parono yango keto ratiro marom e kind joma chuo kod joma mine e dongo ngima mar anyuola, bero weche yuto kokalo e chiwo arita kaachiel kod bero ngima joma mine kod nyithindo e kuonde mag tich. To kaka Cynthia Onyango chiwo ler, jood bura kaachiel gi senators mane oyuoro romono bende okwayo sirkal mondo ne ni omi joma mine chudo mowinjore e kinde ma gintiere e yueyo bang' nyuol. Duto mano chuo kaachiel koda mine, joma mine kawo mohewo seche 4 ka gitiyo tije ma ok chulgi, ka joma chuo to kawo matin ne sa achiel odiechieng' ka odiechieng' ka gitiyo tije ma ok chulgi. Pogruok mar mohewo seche 3 e odiechieng' kodiechieng'. Kaka okang' mar kedo kod akweda e kind chwech ma opogore opogore weche tije mag pacho kaachiel kod chiwo arita ne jotuo, sirkal oyango chwalo paro mar chik mageto keto marom tije ma itiyo kod chwech ma opogore opogore mondo konye bero ngima oganda duto e tije duto magitiyo. Giwacho ni kata obedo ni joma mine tiyo tije mang'eny ei dala, tich magitiyo ok osemi nyadhi ma oromo kendo chudo ma owinjore bende ok osemigi. Mostly men and women who will be spending all their time, as we are going to see the statistics in a short while, doing or providing care, and no one cares. At the end of the day, you are like you have not still done work. And even the effort to even calm a baby who's crying the entire day, that's a skill. And so we will need to recognize some of those things that are remain invisible for us to demonstrate the need to invest in the care issues. Parono mar chik bende oyango puonjo jotije marito jotuo, jotije mag ute kaachiel kod jotije duto machiwo arita mondo konye miyogi chudo kod nyadhi kaka tije mamoko. Ma bende igeto ni biro konyo e kedo kod tuoche mag obwongo mahinyo chando jogo marito jotuo e kinde ma gidwaro kony. Who cares for the caregivers? For those that we know who have had patients who are terminally ill, you end up get affected so much as you are taking care of the patient who's about to die. Now, who takes care of your mental health? Who takes care of your even physical health? And who even pays for the time that you are spending taking care of that patient? Catherine Manyo korka kore wacho ni dwaro nitiere mar joma odak konyore tije mag ot mondo kel ranyisi mar tiyo kanyakla ne nyithindo to ok neno dichuo matedo kaka ng'at madhako ingo gi teko. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay, Dr. Joyce Bensuda, bende okwayo jokanyo mondo sir parono. The responsibility both at home and outside home should be shared. It is actually not a weakness if a man decides to go to the kitchen and prepares a meal. It is not a weakness. This will bring a lot of respect in families and even bonding. If my husband is cutting onions and me I'm putting oil in the sufuria, the babies see daddy and mommy as a team. We want this policy to be translated into reality. We want support. We want the people in informal sector whom we live at home, whether taking care of the cattle, whether taking care of our children, to be appreciated, to be trained, to have civic education so that we are safe and secure. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Okay, koro Sirkal County ma Homa Bay ka omakore gi riwruok mar Habitat for Humanity Kenya